Ok aneno malich ahinya joma dongo, mana joma puoyo chenro gi joma mamoko bende ochako donje matin ahinya king'iyo pesa ma koro donjo e e weche mag pesa mag nyota ni. Ng'ato ora ir Ken. Yes. Iluongo ni Edu Jamititi. Oguyo pake ga ni best man. Yeah. Ken, Edu penjo ni to kiful ma jaduong' noweyo maduong' no. Okoni ka bondo chiegni gi Nyakach. Bende paro no osedonjoni mondo nyota ni onen. Macha chalo gi en ok olando, kiful cha ok Ok lando. nyal rege. En korege to nyalo chalo maka. Mano nyaka chalo romo iba mama bet la ma silwal silwal ka. Okoni nyota ni nyalo bedo e kifundno koro. Ni aparo raia moro mar odiero odiero moro manyocha okot Kilimani ka. Awuoro. Chieng' moro wagoye mbaka. Jokenya ywa pesgi. Wapenjre ni to ang'o miyo weche mag mula ma bandiagi mana yawuotwa ema iyude. En ang'o? Koso kisungu iwache mathoth? Kisungu to kanyo to nitie. Kisungu nitie. Kisungu ni kacha kabisa. Wabro yude nafas. 3 piece koso 2 piece. Koro 3 piece kaka mar nyakwar Peres ni. Kiyude kobet kamoro jipot kacha gi simbe ne ka. Wuoche leny be. Wuoche chungni. Simbe adek orenje wi mesa. To gin simbe mag nengo. Odiero yie ayieya ni gol nitie. Erokamano. Joma dongo aneno ka ji onge gi penjo mang'eny ahinya.